Gario to will not affect their grading system. Atukoro penjo moth ka poni sani koro nyathi oloro ma nyathi ma yande nitiere boarding to biro ne janyuol to ngiso janyuol ni yawa to career path ma naneno ka anyalo timo mane ayiero chemo kum ranyisi no yiero no dwa timo STEM kata nitiere STEM social sciences ka chiel kod arts and sport to koro no ni yawa anto koro kisebedo kod nyathi ni piny bugomba kata wacho ni ato koro adwa jwango STEM ni adhie machielo bende thuolo podiniti. Erokamano Joyce kuom penjono. Ma koro is dependent gi school. Mostly biro yudo senior schools mantiere Kenya e tam mokwongo. Jonyuol nyithindo kanodonjo ne gidonjo early January. Like the last enrollment ne tarik 14 awach ni week mar 14 no. Then 14th ne Wednesday, Tuesday. No room around 17th so to speak. Koro most nyithindo no mi thuolo mondo experience learning areas mopogore to make informed decision. But sani kor kwadhi etam tu. It is never too late. Ka nyathi oneno ka learning areas manotimo kanigi pek to janyuol nyalo wuotho kode chieng' yepo gidhi e school gibed gi nyathini piny gi japuonj mondo gi explore possible subject combination manyalo miyo nyathini sombe obed mayot e school to gi koluwore gi tich ma ogeno timo chieng' moro ka koro timre nade otieko school mare. Then the second part mar penjo en ni ibro yudo ntiere nyithindo manyaka ne nyuolgi pok ne gidhi e boarding school kwa mfano ma etielo margi mokwongo mar chopo e boarding school. Koro boarding school ka nyathi ne pok odhi e boarding school tibro yudo ni en gi ntiere gima kaka kadwache gi dholuo but culture shock. Buok moro ma yudo ka gik moko timre nikech idhi romo gi nyithindo moa e background mopogore. Moko wuok from mier mawach ni onyalo ki economy to moro ini wuok e dala ma yuto maru ni piny kwa mfano. Koro mani nyalo yudo ka nyalo miyo nyathi buok. Yudo ka udhi uninde hostel moro ining'iyo na odu aidhi nindo kendi aidhi nindo ji mang'eny kit chiemo michamo pogore oda nitiere school mopogre boarding school ibro yudo ni moro kane ndala no nyalo chiew maybe saa 12 korko wuotho dhi school to koro nitiere morning prep nitiere evening prep nitiere a few things ma ok onyal timo. Koro magi gin pek ma nyathi nyalo yudo to janyuol owinjo beni loso kode nikech gino mabiro mayot to onge e piny ka mondo nyathi obed nyathino moridore mojiwore to oyud kama bedie. Ka nitiere cases machalo kaka bullying to janyuol owinjo kwany mano seriously nikech nyathi mabedo bullied ok nyal bedo gi emotional state tinawach nang'o gidholuo bedo gi dangni mar paro ma ok nyal konyo sombe mondo dhi maber. Koro ka en case machalo mar bullying sani nitiere negative vices e school. For example nyathi okelo nini moro en kata my girl school to nyawadgi manyako moro make advances sexual advances inappropriate to winjo beni mairi en an issue ma janyuol kwanyo seriously. Ka nyathi ma wuoyi kopo ni nyathi ma wuoyi moro make advances kuome also mano bende janyuolo winjo beni kao. Lastly katieko kar penjo mar ariyo ni nitiere a biggest problem sani in most of our senior schools mar drugs and substance abuse. Mano bende janyuol onego bed intentional. Okinyal rito nyathini 24/7 nikech ionge kode. Koro mae momiya chako gi wach value cha. Nyathi momi value system malongo kato beni odhi school kacha to yudo jowetene kantiere gi paro ma ok winjre gi mare. Mise mogurne pacho ok dhi gi mise ma jowetene gitimo tibiro do kan gi buok moro to ntiere kiwango modhi keto. Erokamano. Winjo beni ginono kata osiepe ma nyithindo magi kata nyithindgi nitiere godo ahinya to obed no osiepe ma seche moko yude school kata kata osiepe ma seche moko ntiere godo pacho. To ng'e ni kinde gi ma iloro school nitiere skunde moko ma keto nyithindo
kod homework mathoth ahinya nikech yudo ni e kindegi mag yueyo bende winjo be ni en thuolo ma nyathi bende bedo godo dala, obedo kod thuolo mano mar kwe wiye. Tiyudo ni skul bende seche moko koro miye homework mang'eny ka jopuonj moko kuom ranyisi an kinde mana somo wacho ni miyo homework mang'eny mar mondo mi kudhi dala to kik ubed gi thuolo mano mar wuotho aoyaye. Seche moko jogo modak kata e chuny boma ma Nairobi kiwacho ni kik yud thuolo mano mar dhi bae chuny boma aoyaye. Winjo be ni koro janyuol keto nyathine e yo machalo nade mar mondo mi one kaka onyalo balance e timo homework kaachiel kod bedo gi thuolo mano mar yueyo nikech e skul to wang'eyo ni kochakore okinyi nyaka godhiambo kinde ka kinde en ga mana somo e ot kae ma seche moko nyathi nyalo yudo fungruok matin. Erokamano. Okay. Engaging nyithindo gi additional learning activities ber keto gimogine but kakoro gibiro dala to janyuol kake wawacho choncha en janyuol nigi responsibility nikech awacho ni thuolo mar rusa okoulo ni somo chung to en somo monywan somo mar school to gigigo mitimo kanye mitimo dala to ei thuolo ni ben nyathi bedo ga gi break nikech obed mana school nitiere ga gi thuolo mar yueyo obed break time lunch time nitiere evening time moromo beni nyithindo dhi either gitugo games and everything koro seche magine pacho ni jonyuol nigi responsibility awachni for example ka janyuol onge machiegni kaka jonyuol mantiere bombe odhi kata tich to en gi jatich moweyo kwa mfano winjo beni gipogo thuolo mantiere inyalo timo homework for maybe 2 hours in a day then thuolo modong nyathini ipuonjo tich madala practical skills either onyalo konyo e jikon onyalo konyo e loso to onyalo konyo any other practical skill makonye beyond that then mairi thuolo ma bende janyuol oromo beni provide opportunity ma nyathini identify kata nacha godo talents ge talanta ma Nyasaye omiye koro ka intere in a social place mantiere kata kuma nyithindo nyalo tuge obed ball games skating whichever game ma nyathini ohero itere because the games in themselves they miyo nyathini relax moduogo bed reset to normal level then en thuolo mowinjo beni jonyuol kendo minimize use mar mobile phones kata digital device nitiere thuolo ma iseto ni ka en watch program kata TV kata simu nitiere screen time koro en bobedo an extension mar school but in a home relaxed environment koro nyathino ng'eni ka chiewo ga gokinyi to either achiewo aikora akonyo tich ot kwa mfano or achiewo taikora tachako gi somo ot ka ot nigi kaka opango tijegi then that daily routine kiluo but okonyal bedo ni oket nyathini